Nyakoramga jonka moro mintiere dakika ni 31 tok saa 3 mar okinyi. Arwakni machiegni twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Mata ye chenro ni nyinga en Sharon Ongao. Nyakoramga jonka parni chenro mar mbaka oromo ka en mbaka mwagoyo e studio ten mbaka mabende wagoyo e gwenge. Nose share kata mna nose keto posters magwa e mbui mano mar chenro mar okinyi makawuono. Pono no kineno we aparni ginero mabende wadhi bedo kwa lose. Wadhi bedo kwa lose enik mag joma mine. Kendo dwaro lose kaluwore kod report mopogore mabende oseyangore ni nek mag mine osebedo ka medore e pacho ka Nyakoramga Jwang. E higa mokalo mano higa mar 2024 kayangore kod ripode mopogore mabende duonde mopogore golo. Mine mohew 170 ne onegi. Kopogore gi mano Nyakoramga Jwang higa ni kende bende kaluwore kod nonro mabende no yange. Mine madiroma 15 mano mine kanyakla kod nyiri bende osenegi. En wach moro marach Nyakoramga Jwang manyaka wakum e okang' mamalo. Mano bende bedo kwa lose nek mag mine kanyakla kod lwenje mago mag kit chwech mabende gidhongere ong'ere kaka GBV. Jafam marwa Judith Omondi ne oloso nwa sigana mabende noloso en kotenre kod nek mag joma mine ka bende yangore ni mine 170 nowito ngimagi e yor nek magalagala e pacho ka mano higa mokalo. Kachakre higa mar 2016 maromo mine winjma 930 osenegi. Wawinja na report makamano kapok wadonjo twak. I will at all times obey, respect and uphold the Aput mane jatend piny oyiero chak higani marango kendo chwalo paro mag kedo kod lwenje mag kit chwech. Okinyi makawuono chamo muma mar chako tich ayanga e nyasi ma oyuorie kod jotelo ma opogore kama oriwo jagoro ma ongirore migawo mar arita Raymond Omollo. Motelo ne yiero mar apudni piny Kenya ne ochwalo ripode mathoth mag mine ma inego e yore magalagala e pacho ka. Kaluwore kod ripot ma ogol kod riwruoge ma opogore kama oriwo Africa Uncensored, Odipo Dev kaachiel kod Africa Data Hub maromo mine 170 ne onegi higa mar 2024 kende. Kayare higa mar 2016 to maromo mine 930 osenegi e yore magalagala. Ripodno yango ni thoth mine inego kod chuogi. Atamalo 48 inego gi chuogi, atamalo 29 kod osiepegi machuo, atamalo 14.5 kod anyuolagi, ka chuo mamine osewerego bende nyayo lwenjegi. For the last 6 months, the country has recorded more than 100 cases of femicide. And sadly, this month alone, 15 women and girls have lost their lives through GBV. This causes immense physical, emotional, and economic harm to individuals, families, and communities, and exacerbates gender inequalities as well as impedes sustainable development. It is a reflection of deep-rooted familial and societal issues which present a profound threat to our collective pursuit of gender parity, national security, as well as straining our social fabric. Emine ma onege higa mar 2024, atamalo 14 ne ogo kod gik madik, atamalo 1 wang', atamalo 19 chadhi, atamalo 11 ne obambi, atamalo 25 chuo kod pala, ka atamalo 4 to ne ode. Femicide must end in this country. If you look at what has happened in the recent past, it is really horrific. Really horrific. People carrying motionless bodies, mutilated across streets. It is really horrific. And that means this task force has a huge responsibility to ensure that this issue is dealt with. E higa ma okalo kwan mar ji ma itweyo nikech ketho mag rocho ratich nyidendi e yore ma opogore ne omedore. Kendo gichamo muma mar apudni geno nitie ni kwan mar mine ma inego dhi dok piny e pacho ka. We pledge to execute our mandate with precision and professionalism to provide the country with proposals that will offer a lasting solution
to the issue of gender-based violence, including femicide. Counties ma ichano ranga ahinya oriwo Nairobi, Kiambu, Kisii, Kitui, Nyeri e kind mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakorom Gajuanga jatend piny William Ruto nochuoga put mago mag jokanyo 42 neno kanyo kanotel negi kanyo kod ogai mar doho machona mano Nancy Baraza duchi manyoro negi chamo muma aput makamano bendo biro bedo kwa nyisi ting mare kwa dhi nyime gi twak makama aput makama en mar ne yango ni mine maromadi mabendi nego kaka inyalo geng nek makamagi e kind mamoko mabendo biro bedo kwa twak kwa dhi nyime gi chenro makama katika mano kapoka yango welo mabende wantiere godo onyisa mana kwan angi mana moko kuom kwan mabende wabro bedo kwa yango ni kwa dhi nyime gi twak makama kwan mag mine mabende osenegi angini bro bedo kiketo ge graphics e bath TV kanyo ibro bedo kisomo koro wayanga na welo mabende antiere godo okiny maka wuono Nyakorom Gajuanga antiere kod welo adek ariyo kuom gi antiere godo e studio marwa e county mano ma Nairobi achiel bro bedo godo e yor lony manyasani mano mar Zoom achaka nagi Jacqueline Okiri mano jahocho mabende wantiere godo ka Jackie thulen mari nyalo mana muso nagi Erokamano Sharon kumia thuolo kenda muso jowaduto mantie oko kanyo ka muso uno yaore kagino ni Nyasayo ya unu piny maber kamoro mauntie en higa manyien odiochienga mokwongo bedo kodu warwako wetak e twak ni donjuru mondo watwa kanyakla Erokamano inya kendo machiegni machielo antiere gi Purity Atieno Nyakorom Gajuanga Purity Atieno en jal manotony e lwenj kit chwech kata mna GBV Purity bro bedo kalos ka nyiso kramna sigande Purity anto na chak mana ni ratego ingeni mar mondo bibika ni daro nyiso oganda sigandi do nyaki bed ratego machiegni mosoganda so anyinga en Purity Atieno Nyango ana dala ma Kibira onyola Kibira adongo Kibira anya ugenya kumoro miluongo ni Kanyua Kachola anya gor githuro iluongo ni Nyagor so ahero bedo kae mondo go twak makawuono Erokamano inya kendo machiegni machielo Nyakorom Gajuanga adhi bedo gi Zak Gaya jakene ratich oganda mabendo bro bedo kwa tudre kode e yor lonya mano mar Zoom ka bro bedo kwa tudre kode wabro bedo kwa loso kode ayanga kata kamano ntiere graphics moko mabendo dwaro mar mondo mikete yamo mar mondo mi wayanga na kit twak mabendo dwaro bedo godo mano kaluore kod kwan mago mag mine kanyakla kod nyiri mabende osenegi na nyisi kanyo motelo ni e kind thuolo mano mar higni bura mosekadho mine ma osenegi higa kende mar 2024 ineno kwan kanyo 170 mine manonegi yare higa mar 2019 nyaka higa mar 2024 ineno kanyo 930 Nyakorom Gajuanga magi gin kwan mag mine mosenegi kwana mang'eny ahinya kopogore gi mano bende mine manonegi mana kwa nyalo ng'iyo machielo mabende nyalo bedi ka iketo kanyo mar mondo mi ing'e ginero mabende ber kwa bedo gi twak makama mine manonegi gi chuoge magi koro cases kata mna buche ginero mabende miyo mine koro nego nek mag chuo ma mine manonegi chuogi kwa lata malo 48 mine manonegi kod osiepe machuo mano ka ng'ato negi boyfriend mare neno kanyo kwa lata malo 20 kod 9 mine manonegi kod anyuola kwanata malo 10 kod 4 aya kopogore kod mano Nyakorom Gajuanga mine manonegi kod gik madik nyalo bedo kaka tawach kata mana opanga obed beti gik madik ineno kanyo kwanata malo 10 kod 4 mine mano wang' kwanata malo 1 magi mano wang' mine bende neno kanyo Nyakorom Gajuanga mabende ne ochadhi magi koro nyalo bedo beti nyalo bedo kata pala kwanata malo 19 ibro bedo kisomo nonro makamago Nyakorom Gajuanga kwa dhi nyime gi twak kapar ni nonro makama en report mabende nogol kod riwruoge adek mano riwruok moriwo Africa Uncensored ntiere kanyo Odipodev kaachiel gi Africa Data Hub Nyakorom Gajuanga ntiere ka gi Zak Gaya jakedera tich oganda Zak imena nyalo chiwo ni thuolo mano mar loso gi oganda inyisa kanyo ni olal kata kamano Jackie achak kodi neno kanyo nonro mago mag nek mag mine diwach yango ineno kanyo chakre higa mar 2016 nyaka higa mar 2024 mine maromo 930 gin mago manonegi
En gima lit ahinya Sharon ka waneno ka mine wetewa poteza ngimagi e yor moko bedo kod osiepe, moko kend, moko joheragi. En gima lit ahinya emomiyo wabiro ka mondo watwaki to mondo wang'e ang'e ni ang'o manyalo bedo ni kelo nek makamagi. To bende gin gigo minyalo geng' koso ang'o momiyo. Mane momiyo wan ka. To adieri makende en ni wasebedo ka waneno nek maka koda kacha matimore e ngima dhano kawuono. Mamoko wuok e kind osiepe magin joheragi. Mabeda adwaro mulo matis kuhusu jahera to kod dak. Jomodak aparo ni gima dhi kelo nek masebedo ka neno kaka Anatino Jacqueline ni nawacho diere moko ka wan ka ni wuoyo en gima ber ahinya e dak. To gima seyudo ni samoro ji ok time yo makare en goyo mbaka. Pimo wach aloso kuom jok mo okendore kaka dhako gi dichuo. Ni to bende na gombo ni mondo ji obed jok mo okendore ka gin joma luongore ni gin osiepe. Yani gin friends. Kungi bedi osiepe gi jaodi ma mama kata madhako. Bro mi thuolo mar goyo mbaka to bro konyi ng'eyo seche manitie kata samoro gimoro mathago ng'ato manyalo miyo kata seche ma pache olokore to bro bedo ni mayot sana mondo ing'e ni wuon nyithindani kata min nyithindani to nitie gimoro mathage to gini osethage for a period marom nadi. To bende en gima wanyalo wuoye king'e somo ng'ato miseneno ka ng'ato chal ka gima ok en sawa tagombo ga ni ibed ng'at manyalo bedo jahocho mar ng'ato. Ini nyalo bedo jahocho mar jaodi kata mar jaodi ma minor. To bro konyi ng'eyo kama problem nitie. To gima timore momiyo gigi timore ahinya en ni dhano bedo gi weche mang'eny e chunygi. Dhano kano weche for so long. Samoro dichuo biro ot tinene ga ka ok en mudi. To in kaka ng'ama minode ok ikaw thuolo mondo inonane ni ang'o ma timore gi jaodani. Of late ok en kaka nenega. There must be something kae ma ok ni right. To ng'iyane kaka inyalo hoye mikele machiegni ming'eyane kaka onyalo chako yawni chunye mondo nyisi gima timre. Samoro en ng'ama dichuo to in ng'ama mama kobiro ga ka ineno ka oonge mor to kar mondo ihoye mondo ing'eyane kaka inyalo hoye momiyi pache to iti chako dhaw. Ang'o momiyo tinde kibiro e ot kae to kidwa wuoyo? Ang'o matimi makata kotedin to kichiem? You know, koro kichako approach ng'ato kamano Sharon ok obi bedo easy mar open pache mondo nyisi gima chande. To kibedo ng'at ma ani miye pi nochiem noluokre motimang'o mihoye muchak go mbaka mikele machop kuma koro onyalo chako yawni chunye obed dhako kata dichuo. Wuoyo is the best. Mahihi wacho ni nek makamagi kata mna lwenje mago mag hit chwech ikelo gi nok mar tudruok kata mna koso loso makare e keny. At the same time wadhi wuoyo nyaka e osiepe ma wacho ni nek moko bosebedo ka timore e kind osiepe mong'ere to maybe pok ging'ere matut. Mago be nitie to nikech sani endi kwanza nyithindo manyiri donjo e relationship ka ok gikawo time gi mar ng'eyo ng'ato into details. Koro kodhi ong'eyo ng'ani samoro to dhi ong'eye kose ka gimoro osetimore marach. Lakini sechege atemo wuoyo e mama gi dichuo jomokendore gima nyalo kelo keth. Ne piny makawuono dhano niga chidh nadi mang'eny, yani depression. Dhano nigi pressure, dhano niga ang'o kaluwore gi beche mag tich mag ang'o. To nikech dhano kano gigi e chunygi, nitie jok moko ma they are not ready to open. Ok gin winjga mayot yawo pachgi mondo gi share gik mathago chunygi. Koro gigi ng'ato kane to gi pile. To ka gise pile to koro gima tis samoro nyalo bire ot to mino to penje kata gimoro to gima tis ni dhi tuga gik ma ng'ato osekano ga e chunye ka. To chaka to ena to gima tis ni emana okel lweny mano chop kuma ji chako gore. To gorruok ni emano push ng'ato mopo nikech ne en ga sira. Ne en gi chwang' mang'eny. Opoko kawo kata pala. Gima kelo ma en ich wang'. En depression ma dhano nigo to gikoso wuoyo gik mokariyogi. E ot ka. To nyithindo manyiri to lware mani nikech koso ng'eyo. Gidonje hera samoro nikech sani aneno ka dhano mang'eny ng'iyo gima ng'ato nigo. Odwa ng'iyo yuto ma samoro ng'ani miye
to kose samoro en gari, samoro en ode, samoro en tije, to kasto donje relationship ni to ng'ani pok ong'eyo ni yuto ni akanye, okia ng'ani malong'o, kodonjo ka to dhi oyudo nikech weche be tinde ng'eny e piny ma wantie ni. Koro kosedonjo ka to nitie gik moko ma wan gi cult, wan gi pressure mwawacho go, wan gi gik moko makelo gik moko aina ni. Tena adiera makende kata mana kaluwore kod nonro ma bende nwaseyango ne Nyakwar Mgajwang', ineno kanyo ka mine minego gi chuo kata mana iwacho ni Kenya ema nitiere kwan atamalo malach kata mana mang'eny. Kiluwo kanyo gi osiep mawuoyi, samoro ng'ato nigi boyfriend ne. Kopogore gi mano, e thuolo mar namba 3 en mine minego gi anyuola. Duto te wabiro bedo kwa losi. Ingisa kanyo ni Zack Gaya koro winjowa. Zack amosi ni oyawre. Zack Gaya Nyakwar Mgajwang' en jaked ne ratich oganda, otudre kodwa e yor lonya mano mar Zoom. Zack amosi ni machiegni, inyalo mana nyiso Nyakwar Mgajwang' ni intiere kanye, to bende akauni ami thuolo mano mar moso nagi okinyi makawuono. Erokamano Sharon, moso jo winjo gi joneno duto mar Ramogi, winjo gi ni Happy New Year. Antie boma mag Kisumo Sharon, agoni erokamano kuom gwenda mondo wadonje mbaka maber matimore kawuono. Winjo kaka jaocho nosewacho to gi statistics mi temo somo ka en wach matek en monego losie. Kech iwacho ni ka jolose wach to weche loso. Koro ago erokamano ahinya kuom waya gwenda wagoye mbaka makawuono. Kamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya kendo machiegni ahinya Zack Gaya. Donno ka koro wantiere kod welo ma balance. Koro wacho ni wantiere gi mine to bende wantiere bende gi duonda joma chuo. Kik bed mana ni koro waloso mana nek mag joma mine to joma chuo bende ok wawinj duondegi. Gin bende gibiro bedo ka ginyiso Zack arwaki ni machiegni. Purity, in bende koro arwaki ni Nyakwar Mgajwang', in jal mane otony e lwenje kit chwech. Samoro mana kinyiso mana sigandi nobedo nade? Goyo sigandi mar ponyi e gik maka GBV tek. To healing en ga process mar ng'ato ka ng'ato. By the time ng'ato gain guts mar wacho story mamare, healing is a process. Kok gi kawuono okanyal gano siganda. Not healing and process take time ng'ato ka ng'ato mondo take time ne. Incident nyalo bedo notimre na higni 2 mokalo ama higni 3 mokalo. Lakini nyalo bedo notimre ni miyo moro higni 10 mokalo. Lakini gano siganda nyaka sani bedo ne matek. Adier. Koro emo men wecha koro na chenro kacho ni ratego. Ingini mar mondo bibi kata mne TV, mondo jopiny winj kata mana sigana, kata mana owinj duondi kaka jalni ero mabende ne achiel kuom jogo ma bende notonye lwenj kit chwech. Okong' mane en gima ber, erokamano ahinya kuom chopo nikech ok ji mathoth mayangore. Joma ng'eny pondo mang'eny. Moko pod nitie oponyi gi kailago lakini pod odok the same place. Koro take time. Nyako miyo kamiyo take time mare mar make steps. Nyalo bedo ni en kaka storytelling mar joma miyo. Story ng'ato nyalo ng'isi part, onyalo par no ng'isi kawuono te, lakini kiny pod story ne oendelesha. Koro story upogore ng'ato ka ng'ato, story take time. En gimoro ma process. Unyalo ng'isi kawuono matin, lakini ko unjo story mar nyawadgi, to nyalo ng'isi ni mara be almost relate gi marono. Koro story en gima systematically take time. Adiera makende to bende ni wacho ni idak bure Nairobi ka he kar dak makibra. Angeni kata mana ko kene kata mana sigandi nyiri weteni nikech angeni bende nitiere kata mana grube ma bende samoro ntiere nyiri biro kanyo mar nyiso sigande gi kata mana mar yudo resruok donge koso nitie. Koro an personally asebedo ka bedo field mar human rights since 2017 no ka pod antie school antie campus. Nosebchako lweny mar gore lwenje mag GBV kod mag child abuse kane pod wantie school. To lwenje go nwagoyo mostly nwadili kod grassroots people jo maintain formal settlement. Nwach iyudo ka issues mag GBV obedo normalized, ji okawe ka gimoro ma kawaida. Setting mar kaka iyudo ni Kibira, Madhari, ji okawe ka gima kawaida. Iyudo kata ni miyo igoyo gi chuore e ot. To jirani dak chung dhi wacho ni an wacho ngo miyo ni ong'isi ni mano gik ot okadonje. Koro sebedo issue mabedo katimore kawaida. Lakini recently story mar femicide osebedo komedore sana e pinywa ma Kenya kae. Sana iyudo ni issues gi osebedo katimore informal settlement kaka mar Kibira, Madhari, Mukuru. Iyudo kuonde moko ma en gi ahinya mar kijiji. To joma mine ng'eny gi gise koso duol mar wacho
ni girel ni osebedo katimore. Sana sana oganda mar dholuo wahero rito keny. Wania okoro mona wuok e keny, okoro mona wuok ka wuok to ji biro wuoyo kuom manade, gikaila gi oromo ni timore, mano gik manotimore ni kwere na gidai na okoro mona wuok. Koro issues mag GBV osebedo kobedo rampant sana informal settlement. So koro kaka an asebedo katiyo gi tichire kama osebedo katiyego, wan joka women rights and women led organization osebedo kwa go lwenje mag GBV informal settlement back chakre 2016. Mane kwa the founder no biro obet piny oneno ni issues go osebedo kamedore. Kuparo incident monotimre Moi Girls mane nitie japuonj mono repo nyathi back then. Koro issue no emno bedo kaka alarming rate mono wuok bobiro nyaka oko bwariwore wachoko lweny no. Like mbona hizi issues zinafanyika si kwa kijiji peke yake, lakini koro goro extend matimre nyaka school to school nen kuma chegni kodwa. Koro match no biro bring a change. Chakre kanyo mne koro mon muno sebedo kobedo okale lwenja ilago no biro boriwo duol bochako wacho ni issues mag GBV ok biendelea kibira ka wantie kwa neno tuadhi kuro warango kaka miyo ni nyalo bedo konyo konyruok. To pia wasebedo kwa tiyo gi izima legal services mosebedo kantimta kaka crew sebedo ka konyo sana, kata local authority give legal services to women. Yudo kama mwanamke nigi case maybe no nyolo kumoro to sebedo ko rango kanyalo yudo title deed ni bedo changed to her name. Sebedo ka take women a lot of process. Yudo kama ni wacho ni asebedo ka pangora ka sirikal igni mang'eny lo nondike na nyo gi nying ng'ato to adwaro lo nondike nyinga bedo matek kuomgi, lakini ken ng'ama dichuo kadwaro ni lo oloke nyingi bedo mayot kuomgi. Koro stereotype osebedo ka happens. Tapenji purity kama kapok winjo kata mna duonda Gaya. Kiwacho ni udili gi informal settlements. Ikichangindo kiny makawuono nitiere kata mna mine mana kaka nise wacho, gisebedo ka gikadhe tembe mathoth, lwenje mag kit chwech. To giwuok oko mar mondo mi gichiw report. Lakini kaka jal mosebedo kata mna kanyo issues kata mna weche makamagi chakre higa mar 2016 kaka gisebedo kiwacho. Nitiere kuonde mane beni chiwe report makamagi. Kunde moro mitimo report makamachal kamagi wache kopogre gi mwang'eyo kaka FIDA gine magi koro informal settlement. Mantie informal settlement. Gimatemo wacho ni ya nitie organizations matiyo informal settlement mang'eny. Tuntie moko matiyo gi issues mag women. Issues mag women and maybe mag issues mag GBV, issues mag financial literacy mag women. Koro issues gi kotimre kijiji joma giyudo machiegni manyalo chopo yudo gi maginyalo mi information gi en joma machiegni kodgi. Koro yudo kaka organization matiyo informal settlement bedo miyo mine tich mayot. Yudo ka gimoro timre gotieno to nyalo access kumodhi ne godiochieng. Wacho ni abiro kae imiye good reception. Kokichopo ni chopo ni tichako penje ni ang'o timi. Ibedo gi welcoming heart nyise ni magwa di bedo kwa tuwakie kaka okang manego medni mine makamago kao nikech moko bende luor. Samoro ni kao na dhi chiwo report to wuon oda samoro siepa mawuoi nyalo luwa kadhi kata mna chiwo report makamago. Gaya karo ketwak makamaka kadoki imbede timo representation ne boy child mantiere oko kanyo nikech nonro yango ni joma chuo bende makoro ntiere kona tamalo mathoth nek mag mine. Ninjo kanyo jok ma mine gi odak go mago wuon ute magi kata mna chuopegi. Ninjo kanyo ma ntiere kona tamalo mamalo kiluo kanyo gi osiepgi ma yawuoi kata mna boyfriends. Thuolo mar adek gin yawuoi. Kaka jakedera tiro mago ganda e pacho ka Gaya. Iparo ni nek mag mine makamagi nango meni medruok makamagi neno ang'o mok timre Gaya? Mana kinyalo keto volume erokamano. Yes, of course. Actually, Mbakama is very important. Kingio statistics mi temo somo kumoka. Mine mo seliga nga kende kata iga ni kata kiwe iga moka do 96 mo 2016 mi temo wachocha. Namba ni mano kabisa. En gimo nego losi mo nega Kenya lotin. Ka chiko ita kaka ja hocho chate bo wacho. Hapa nitie weche ma contribute e wach mar nek mar piny mang'eny. Temo wacho ni sani nitie issues of mental health. Akiani mano be mental health issues, stress
ji nitie gi stress mang'eny. Koro atemo mana kendo najiwo kaka owacho cha ni e ot kama ji odake ka nikech apani statistics ogolo maber ni ji mine minego mang'eny ginego gi joma intimate partners matin joma gidak go. Matin to kipenjo ang'o miyo gini timore. Ema paro ni nitie issues monego bed matimore e utegi ma onego bed ni nono. Eka koro ing'e ni ang'o matimore momiyo joma chuo nego joma mine. Otemo loso kaka jaocho cha otemo wacho matin. Koro an gima atemo wacho ni onego med mondo ng'i ane ni ang'o momiyo joma chuo stress mane ma gin go mamiyo koro gikawo kata atua mar nego ng'ama idak monego bed ni ero kata min nyithindi. Nyocha aneno picha moro Sharon marach e TV ni ng'ato mak Nairobi kuro kuma ontieno koting'o parts mek jaode monego to kengo matindo ting'e bag. Koro apenjo to koro ng'ani ben dhano koso ma to koro olokore koro en animal. Koro weche gi tek Sharon. Koro gima duong' ni to ka ji olose wach tinyalo fuon tie wach ting'iyo ni ang'o monego tim. Koro anyalo wacho mane from statistics mowuok no ni wach ni chuo ema gi boyfriends ema the main perpetrators. Ong'iyane kaka inyalo kony chuo. How can men cope with the issues issues of life, challenges magin go mamiyo samoro ng'ato iye wang' matek ma ng'ato dhi neg ng'ato ni. Are there ways ng'ato nyalo cope with, manage the issues magin go ni? Koro owere gi wach mar okaw yo machielo mondo koro kik okaw ngima mar ng'ato. Mano gima nyalo wacho sani kwadhi gi mbaka ni mbele. Nikech kata mana kapok akaw kata mana ywe matin bende oseyangore mana kaka isewacho no ni ich wang' anger management nikech samoro an kaka ng'ama miyo samoro nyalo bedo nikech wan joma mine bende ing'e ni dhowa bende samoro bende rep samoro. Koro anger management ni nikech bende moseyudore ni main cause mano mag lwenje mago kichwech. Iparo ni Zak Gaya wach baka menyalo kata mana kony nade. Ineno ka paro mane ma disum ne chuo kokae. Ahinya nyako tenre kod wach anger management. Erokamano. I think first of all, gima onego ji wang'e ni sani ji kadhe weche mang'eny. Gima kelo anger ni kwanza en ang'o, gima kelo ich wang'. Gima timore mokwongo en ni samoro ng'ato oko meet is not able to meet the demands make life expectations make life kaka for example ng'ato en janyuol to en gi weche mang'eny manie wiye kaka odwa chulo nyithinde school fees, kaka odwa pidho gi, kaka odwa rwako gi, gik ma kamago to ng'eni magi to ng'eni kaka Kenya obedo matek kabisa. Pesa be ne kantie wach ma tax odhi malo kabisa. Koro ng'ato yudo ka en gi weche mang'eny e wiye kabisa. Koro kae onego bed ni konyo ji konyore. Amor kaka jaocho cha temo wacho. How can the partners support one another? How can you understand that this is the issue ng'ama dichuo ni kadhe ka in ng'ama miyo mondo kaka inyalo support ko sani okanyal timo man nikech achiel ariyo nyalo understand kadi watim kama gi paro kamano nyalo bedo maber. Samoro gima timore kendo anger management aparo ni what are the around you, what are the support systems around your machuo. Ing'eni wacho gima samoro wacho joma chuo gin ka gin gi stress to gibet ogigine yani ogishare out. But what are the support systems around your mature in the communities? Kama kanga to nigi stress to nyalo go mbaka ng'ato ni sen omera amaye gima timore na to nyalo go mbaka to bange no chunye lendo kata duoke kendo chako manyien. Koro we need to see how do you support men to deal with the issues that they face with kata keke weche magishwangi. Erokamano Sharon. Kamana inya paro maliwa inya kanyo nyakoram gajwang. Paro nyakoram gajwang bendo kinoko bed ni wuoro in miyo in nyako in wuoyi. Ma en twak manego bed ni warewe lwedo mar mondo mi wane kaka wanyalo konyore nikech ok en tipo makare nikech kinde ka kinde king'iyo mbui iyudo ni miyo okengi to okenge gi ng'a gi jaode ni osoye nyaka bag ma do en kes man waneno nyocha kaene makata mana January ni kawuono aneno ken okawane chin tarik 29 January pok orumo higa manyien mar 2025 teno ka kwan mag joma mine ma osenegi thoth nyakoram gajwang kwan mano ma bende yangore kwan ma bende king'iyo
mag mine mosenegi kata mana higa ni wacho ni mine gi nyiri mosenegi Januar ni kende dwe mokwongo gina 15 ang'o manego atim ineno kata mana kata higa mokali nino cases ni ng'an madichuo onego miyo ma en osiepni manyako mikenge michwak ringre mare mikaw ikete bag ni dhi wito kama iike jomotho mano la ng'ata dono no sigana makamago gin sigana maricho richo nyakoram ga juang koro wariuru lwedo e twak makama abro bedo ka somo ote magi bende kano yiena mar mako simu bende ibro bed ka inyisa mar mondo min bende wawinjani na duondi kaka wanyalo kedo kod lwenje makamagi akaw yo matin kik dhi mabor Januari na aviatoronshabiki.com. Najua bills zimepanga laini maze. Rent bado, stima haijalipwa, fare ya kesho hakuna. Sasa hivi ndio tunavuka Januari Ingia shabiki.com, click on Aviator, cheza, then kamata thao kila hour. Hit the highest multiplier the hour between 9 a.m. na 6 p.m. Na pia marubani wawili wenye hit the highest multiplier za wiki watafly away na 500,000 Kenya shillings. Vuka Januari na Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Ado manien kod talanta manien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Iwange duto keloni goni timna keloni tepuja keloni goni timna. Hey, opakro macaron gift kidwaro wenda maruta keloni to star 860 star 419 hash Parenia Ramogi TV enod jore duto. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na wa place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Korom gajwang dakika na beach tok sangwen marokinyi haroki ni machiegni meno kang mar ariyo pod odhi nyime gi twak okiny makawuono kaluwore kod medruok mago mag nek mag mine e pacho ka. Par network marwa kodhi godo nyime biro bedo kwa temo mar dhi e counties mago mopogore opogore kama jofwambo magwa ntiere. Bendo nyen na duond jopiny kaluwore kod thor wach mabende wantiere godo medruok mag nek mago mag joma mine e pacho ka. Jackie nidhi nyime gi twak moro ka nawal ka oyo matin hayao ni pap koro nyalo dhi godo nyime. Twak Sharon chuno ni mondi koro waler wachni matut to wadwa ni walere kawuono agombo ni mondo alos kodu both sides mine to kod joma chuo nikech nitie part moro ka mabende ji giwil ni joma chuo gi bende gin mana dhano to ndio monte minego tang'o makelo nek gini wuok e kind ji ariyo dhako gi dichuo modak obed osiep obed dhako gi dichuo mokendore te wasewacho ni the major thing mwaseyudo ni kelo ma en lack of communication koso tudruok e yo makare. Ng'ato ok dwa somo wadgi mondo ng'e ni ng'ane en ng'ama chal nadi to en ng'ama koro kise somo ng'ato ming'eyo ng'ato to seche mantie gima thage
idhi ng'eyo mapiyo ni chiegani kata wuon nyithinda ni nitie gima thage. To ber mondo ubed piny. Asekwayo kendo akwayo ni jomodak beduru each other's keeper. Beduru jahocho mar kik irit jahocho ma mabor. In ema nyaka ikwong ibed jahocho mar chuori, ibed jahocho mar miyo. Ng'ama chuo bende ji osekawo ni chuo mang'eny ni gin jok matek monego bed ni ging'eyo how to handle their issues. Nitie chuo madwa paronu ni nitie chuo ma weak bende piny ka makia kaka gi handle their issues, kata ka gimoro chandogi to gikia kata yawo pachgi mondo gi share gi wuoyi wadgi kata mondo share gi chiege. Adwa kwayo chuo lanuru beda yeura ni un dhano ka gimoro chandi to puonjri apuonja yawo pachi ne chiegi, ne wadu, no siepni moro. Gombaka biro konyi ng'eyo how to overcome something. Ng'ama miyo adwa ni ng'e ni samoro kata kane kendi gi dichuo kaponi churi samoro ne tiyo tich odhi orumo in the process. Nyaki learn to yie ni ngima olokore. Nyaki learn to know how to adjust. Kikibedie ni ine minyalo po ni kelo ichwang kata depression kata stress e ot. Yie mondi kikibed stress to yie mondi dage ngima ma uyudo rueno. Nikech chuo moko mondgi ne samoro yude ka en gi tich to tich orumo. Dhako ni dwa ni monde gidage ngima manye gidake nyaka choncha. To nikech dichuogni kia wacho pache, okodwa nyiso chiege ni otama, asetemo makama chope ni otama. Koro chune ni otho koro gi depression ewi. Koro stress nege. Koro pro kano stress ni machieng moro samoro nyako ni nyise mana gimoro malongo. To gino dhi hit. Omuoch nikech osekane for so long. To kas gini chaka gi wach matis. To wach matis ni ema koro idwa kela makel tulu e ot. Ema ni yude ni asira ema miyo ng'ato kawo pala machuogo ng'ato. Hasira ema miyo ng'ato kawo pi maliet mapuk kuom ng'ato. Hasira ema miyo ng'ato wacho ni kar nego ng'ato to kara an ema mondo anegra. Iwinjo? Asira ni ema miyo mon negore kachiel gi nyithindegi. Iyudo ka gimadho sum. Magi te biro because of asira. Ma nyithindo bende onegi nyaka iye ka. Asira ni just recently nyocha neno case moro in Donholm. Ma bende dhako chake no chuoyo dichuo gi pala and then otemo wang'ore korera e ot. Koro ineno gik moko inago no wuok mana gi tulu matis moro manutu uchakre ot ka. Nena wach ma samoro ng'ato nopenjo ng'ato. To wach ni modhi otugo to nikech ng'ato sebedoga kakano weche. Achiel ni odhi ochiero maka. Koro gima kwayo ni niya. Ji mondo puonjre wuoyo. Ineno kansela miwacho ni idwaro jahocho ni bobiro. Lakini eno bobiro to gima timore oduka to en kindu ji ariyo. Unemung'eyo kama chakruok mar gimoro chakore. Beduru each other's keeper. Loso is the best thing. Yeuru daka beduru siepe mago mpaka makata umodho pi. To umodho pi gi hera. Another thing, dhano weyo hera mar Kristo. Dhano kawuono gimomiyo dhano be negore ahinya ni dhano kendore with a lot of expectation. Dhano oweyo hera mar adier cha. Omiyo expectation ni ka ng'ato sebiro kata yudo ka gima no expect cha onge. To chako bedo kod koro ji chako dondre odni. Ji chako dondre. Temo miya wacho ni kani hero siepni. Kani kendo siepni mane ung'eru to ne uheroru genuinely. Onge chieng' mubro gongana. Ero kamana ahinya. Ng'ini Purity bende biro bedo ka nyiso buche mopogore ma bende usebedo kuwinjo. Bende ni mago mag kit chwech. Iwacho ni lwenje mag kit chwech GBV. Kata mna mine mosenegi. Biro bedo kinyiso ni ahinya informal settlements. Kata mna kuonde dak mag jok ma yuto gi nitiere piny. Cases gi kelo giang'o thothne ma bende usebedo kuwinjo repodgi. Koka mano, apar ne nyikwaro mga jwang'o nyisa kanyo ne unyalo ywanwa tol koro. In bende isomonwa paro kaka nek makamage kanyakla kod lwenje mag kit chwech wanyalo kedo godo. Namba mar simu biro bedo wang' jowi mari kanyo en 011 1 5 00 Asome gi dhongere 01 10 15 00 92.
Koro kiloso, igonwa simu, inyisa nyingi, intiere kanye, to paro madichiw kaluwore kod thor wach ma bende wantiere godo. Ma higa manyien nyaka rom Gajiwang'. Nyaka watime gik moko in a different way. Chakre higa mar 2016 kiwacho ni kwan moheo 900 mag mine osenegi. Aparo ni nyaka walokre. Lokruok chako gi an, gi in, minena kanyo. Purity, akili twak. Koro kulingana kaka Jackie owacho pache, mostly aneno perspective ma Jackie obiro gi perspective joma nitie marriage. Nitie joma co-parenting. An gi partner na, an gi nyithindo, lakini ng'ato dak yore. The same case, nitie incident monobedo mentioned, monobedo aired higa mokalo. Nitie nyako en gi nyithindo gosiepne, to nowuok e ode kodhi neno osiepne. Nodo ka gin gi issues before, ba koro settle. Kono wuok ir osiepne kodhi neno wuon nyithindo, idiere kae mne nyako ni noyudo ka nyako ni ong'ad lwetene bo inye. The same time gigi pod happen is setting wa mar yudo ka maybe nite parent moro ma mostly informal settlement, single parenting ng'eny. Nite jomodak kendgi, yudo ka nite ng'ama miyo en gi nyithinde 3, 2, 1, 4 kata nite joma ga 6 to dak kende. Issues mene gin kode gi chuore wa mwanu koro dhi odak kende. To incidents go osebedo yudo ka issue mag GBV betokelezea i marriage settlement single fathers, single mothers. Yudo ka maybe ne nitie ndalo moko kanyo nitie kes moro mnobiro irwa ne nyako ne gikosana gi chuore bo amwano dhi dak kende. Kuma dhi dak kende gi chuore ni chieng' moro gokinyi mang'ich chuoro mondo oyude obiro e ode. Oyudo ko bo ubi chieng' no biro en gi nyadiane moro e ode kae. Purity biro mana make matina. Ramogi TV hello. Hello. Inyalo mana nyiso nyingi gi paro mintiere godo e twak ma kawuono. An nyinga giluongo Marcellus Rinda Soda. Inyalo mana duoko volume piny mano mar TV mar mondo mi watudre yo makare. Aseduoko. Aya dhi nyime. Agocho kaya bondo inchli. Hello. Gaga nyime wawinji. But adwa loso kuom wach mine ma chandruok mosebedo kinde to mar mine mikelo kod joma chuo. Gima aseneno kuom wechegi kuom ndalo mosekalo chien ni nitie site mabedo e udi makelo chwanyruok moko malit kabisa. Samoro inyalo ka in gi dhako to dhako oketi samoro gi weche mag koko. Kendo samoro kata kidwa ni bed kode piny mondo discuss issue moro machando yudo ka gino dhi bedo ne matek mo bed malo. Koro kidwa ori to samoro en malo ibiro chuno ng'ama dichuo yudo ka samoro koro biro golo koke matim gimoro moko dhi maber. Koro gima nawinjo ka jaocho moro wacho kanyo ma bende omora kabisa en ni owacho ni e ot ka ji gin ji ariyo e wi ot ka ng'ata achiel onego bed ni dok chien. Nikech kapo ni dhako dhi malo malo dichuo to dichuo biro bedo nikech samoro gidak e lande. Example wakaw kamano. Kiyudo ka samoro ng'ama dichuo dhako wuoyo ne mang'eny madhi kete malo kabisa biro miyo dichuo yudo wich kuot e lande kuma gidake. Biro miyo wacho ni koro jomoko nene kaka ni dhako no timore nade oewe. Miyo nyalo miyo otim gimoro marach ne ng'ama ng'owa ne ng'ama dhako. To samoro chunye ne onge timo mano. Koro wan naneno ni kaber mon gi gimbe ni gibed jok moko ma kobedo piny to nen ni ng'ama dichuo oningo kik dhi ne malo mondo pressure cha kik bed matek e ot. To e ot ka ng'ata achiel odok chien to kwe nyaka bed e odno kendo winjruok nyaka bed e odno. Koro an akwaya ni kata ka joma chuo ma samoro ni wadhi malo ahinya mondo mi nek mar mine obed mamalo, nakwayo chuo wetena ni mondo gima chalo kamano giwek timo, at least gibeda joma ni thuolo, ibedo gi chiegi godo mbaka, inyise gima onyago bed nonyalo timo, koko nyalo winjo nitie unyalo manyoru kata ka ni kuom udake no tuchokoru ot ubedo dhano moko kata adek tugo mbaka wi kosa mane nitiere no mondo uwinj kaka unyalo ng'ado. Kata mu mondo ikini kopo ni otamo uji ariyo unyalo manyo kanyakla mar jomoko, to kotamu unyalo dhi e kanisa tunyalo chako uchoko ubedo jodolo ma kanisa uketo piny mondo losnu wechegi, mondo weche ma conflict mag negruok gi mondo ogie chien matin. Gine en gima lit ka neno kaka wuono
isome ni en 170 jok mosetho mana last year e higa ni kende en 15. Koro mano en gine kwano maduong' sana. Koro sigi 15 ok waloro higa odhi bedo machalo nade. Alafu ne adwa chielo kamoro chien ka. Nyiwagi nyithindo gi wapuonjo kendo gi nyithindo manyiri. To ka gisewuok gidhi e bombe, tiyudo ni nitiere gik moko ma gitimo ma samoro dhi kelo mondo mekgi obed maranyisi. Nakwayo kata dhako moro mawinja manoko kanyo, kata mani winja sani amora amora e Ramogi TV ka. Mon kowuok ni gidhi manyo pesa, kuonde ma gidhi manye pesa. Ochal ng'ama owuok ma samoro we nyithinde chien, modhi menyo mong'eyo ni en gi shida. Ma kowuok nodhi menyo to manyo ode moro pangi, to kata kobedo maonge dichuo nikech nosea e kor dichuo moro mane ene gi shida. Kendo chako doko dhi dak kamoro we ni dichuo modhi yudo cha ber. Maloyo mano weyo cha. Ema biro miyo owuok timbe moko mamiyo yudo dichuo moro marach, to biro to bete to soe bag kaka manyocha neno koting'e bag cha. Tidhi wite kamoro marach. Koro mono oria oya ka gisewuok gidhi lupo kata gidhi menyo kama chielo. Gimenye taonde gi opang ode, obede ode no kende, okaw wiye oket nyithinde nyadhi sikul, at least mano biro konye kum maisha ne. To giwek dang'ni e bombe mi inego gi kayiem nono. Erokamano ahinya, paro maliw ahinya janeno marwa, erokamano ahinya. Bende ang'eni ka wadhi nyime gi twak nikech ang'eni ineno ka simbe osechako donjo, ang'eni koro interruptions biro bedo mathoth. Koro kang'ise ni ling wawinjo na nyiko Ramogi jong gi chenro mar mbako Oromo donge. Agoni mos kuom ng'adi Purity mana kitieko kapok wadhi ir Gaya. Koro gi pacha aneno ni issues mag GBV mamedore e setting mar marriage kata gi jomo kar osiep. Gima nyalo wacho kaka neno kaka jago sim gi jaki kako wuoyo gigi te menyo mana nyiri te gi joma mien. Gima timore ni an gi pacha neno ka ng'ato poko amua ni dwa idhi keny, idhi dak gi wadu. Ber ka ji timo ile deep counseling sessions. Ang'o midwaro, ang'o materi momiyo nyaka idag gi jalni. Tang'o momiyo ineno ka benefit mari, ang'o mikelo mabiro miyo usiano mari gi jalni biro bed through. Mondo pia gik issues moko matokelezea kaka mag wach nitie marriage ka nitie nyaka rape, ng'ato nyalo repi. Yudo ni ng'ama miyo repo chuore ama chuore repo ng'ama miyo, concept maro kotiyo. Koro dwarore ni matutu by the time I make a step na wacho ni kura dhi dak gi jalni. Gimoro pia matimore informal settlement matimore ni gi story mamedo issues mag GBV medore. Nyithindo manyiri dhi keny kapod gitindo. Iyudo ka ng'ato ochwanyore onyuolo nyathi e odgi. Wan gi chike mar joluo ok anyal dak gi. Iyudo ka janyuol wacho ni ok anyal dak gi mon adi ariyo e ot. Koro iyudo ka nyathi manyako ni wuok korgi odhi dak gi wuoyino. Kuma gidhie gin ji ariyo ni gite gikia gima gichako. Onge ng'ama nigi information full ni gima wachako ni en gima chal kama. Koro pia parents oromo ni take time kiyudo ni nyathini mibo chunyore onyuol. Ok en another way mar push nyathini donje marriage at a very tender age. Oparo na ngero moro mar dholuo dak law iwach Jackie. Ang'eni biro bedo kilero nwa dak law iwach no. Kata kamano awinjo na duonda Zak Gaya. Zak iwinjo mana kaka twak bende dhi joneno mago bende winjo kata mana kaloso. Bende ang'eni kaka jokenera tich oganda e pacho ka. Ang'eni bende usebedo kata mana higa mokalo. Apa ne chin tarik 12 mano mar dwe mar 12 ne nitiere ng'anyo kata bure Nairobi ka nanno ka moko kuom jokenera tich oganda no make kopogre gi mano bende e dwe mar 11 chakre chin tarik 25 nyaka chin tarik 10 mar dwe mar 12 nitie kata gimoro mong'ere kaka activism against GBV mano mar ndalo 6 akeni kaka mano 16 akeni bende kaka jokenera tich oganda iseno ka lokruok moko bende biro gi activism makama ndala 16 apa ni piny ngima bende timo kata mana Kenya kende. Erokamano Sharon. Kaka joma tiyo ne ratiro mar oganda gima watemo timo en creating awareness. Samoro gik matimore gi ong'ore ne jomoko ok ne kata joma onego bed ni katwa, for example kaka sirikal mondo bed ni katwa mondo or discourage this act of katwa. Koro ka ji wuok oko during these days miwacho gi and just to create that awareness ni hey
nyaka utime gimoro, gigi ng'eny kabisa, numbers ng'eny kabisa. Mane en wach malit kabisa, mane kane jowuok oko for femicide march, to polis ochako mako ji, ochako go ji. Ipenjo to jogi to gito polis gi, to gidak e piny mane. Gino gine shida ma ji nigo gi. Koro an kaka joma tiyo ne ratiro mar oganda, watemo create awareness ni gigi timore, koro wang'e ne kaka inyalo tim. Joma nitie around gigi sirikal, organizations, familia, community, mondo ka ng'ato inyalo kawo atua kaka jautisha wacho gik en kuma koro mojo kata achiel manyalo time. Ji tendo no riwre kanyakla mondo kaw atua mondo kaka inyalo dhir gigi chien, prevent mondo kik gidhi mbele. That's why you come out. But I want to add something. Gimane Jackie wacho no. Wasewuoyo ni about wach mar keny, so mabiro from wach mar keny. But the other angles, one of them could be dwaro mwandu, believe kata beliefs moko. Jomoko be nitie ma paro ni ke nego ng'ato, kata gidonje e grube moko ma iwuonde ji ni mondo iyud mwandu, in koro nyaka igol kafara, mana kia ni Kiswahili wacho kama igol sacrifice. Koro ng'ato golo sacrifice jaode, kata nyari, gik makamago. Mago be nyaka ong'i. Kech kwa ng'iyo example, ni mine manoyud Mukuru ka e Kware ka, mang'eny ka iparo ni to maka to nonegi nikech ang'o, negi noa kanye. Gimbe ni wacho wanyalo wacho ni nonegi chuo gi koso maka to wacho ni nitie joma ne mako gi tinego gi to nitie reason moro monego wang'e. Ma temo kata paro sama koro igo mbaka ni nitie gimoro miluongo ni organ harvesting. Jomoko mantie odonje biashara mar idwaro dend dhano, ibilis matemo wacho gika for example chuny dhano, mago be nitie ga. To ing'eni mondo yud gini nyaka oneg ng'ati go gol gicha mondo ko dhi ousi. Koro magi be wang'e ni apart from this angle mar death ma occur from the marriages, are there other causes which could be contributing to this death, so that we are comprehensive in our approach mondo wazoia gigi. So mago be nyaka wang'e. For then angle ma Jackie okelo cha wang'e ane. Sani king'iyo nyithindwa mang'eny, iwacho ni nek gi kuom joma chuo modak gi minegi, modak gi mondgi, boyfriends gi oganda. Koro kwang'i ane kar boyfriends ka. King'iyo sani gima timore, nyithindwa sani donje university e mbalariany ka gitindo sana. Dong kamano. Gagi tindo sana, age gimoro mana 18 ka, kapo gimachua, ema Jackie temo kelo cha. Nido ka gichopo ka, tukane komie guidance maber kwanyu e dala, tingeni gimoro nchin peer pressure, endo donje wach mar boyfriend, girlfriend. Kaka, to gin po gimachua, mana kaka Jackie temo kelo cha. Kori ngani jo ka, peer pressure no biro, ni mai kuro girlfriend na boyfriend na, kuro gishako dak. Ngani wasewi jo cases mang'eny ni kada jo wa students wage nyithindo madhi university, kare no secondary chon, ini paro, to koro ido ka boyfriend ni ok nyal meet demands mar nyako manomiyo ishini. Koro ngani koro empe kada ena pressure, koro sipo isa ni omera nyako no thagi. Koro emedo ko, kecho ko ika konya no sort out, he ends up, killing or harming this girl. Koro magibo nego wangi, how can we as the parents play a part? Mondo kuny te wakati kile gidi kapo gidi sana. Ginso ni mai kidi kucha megi medi dorigo kucha. Mondo ginge kaka ginyalo zuia magi kata boyfriend. Niso ni peer pressure weri giwa giko tiyo biro ni kionge boyfriend to ini to inga maladi inga mafala gidma kamano inga maokolon. Koro nego kuonjo wani it's okay. Onego wadonje wach my boyfriend, wach my relationship. Keep bedo sibedo machua. Mondo koro inyalo handle kata pressure from other angles. Koro magi matimoro monego bedo wakonyo. To gima duong' monego bedo wang'e ahinya, jonyuol wapuonjre uru. Jonyuol wapuonjre kaka nyalo loso gi nyithiwa, wapuonjre kaka nyalo dak gi spouses magwa. Mondo wane kanti issues. Temo wacho before. What are the support systems around jomachuo? Ntie gimoro ma jolulo ngoni duol kanyo ka jomachuo mantie gweng kata kantie state moro to gibiro to gibet kanyakla chuo ken to giloso kaka gintie to koro ka ng'ato dhi marach kata ng'ato en golo lweny gi jaode pile kwere mere dhi marach ka
onyalo wacho ni to shida mane, inyalo puonje kata onyiso ni jogi ni amae gima tha kata kisewacho kama to onyalo kata luong kata Jordan mondo wuogo mondo koro waduok weche mag ich wang' mamiyo ng'ato biro kawo kata opanga makoro ng'at jaode manegigi. Koro mage weche monego bed wang'iyo duto te. Erokamano Sharon. Paro maliw ahinya kanyo. Jackie kapok wakayo matin e kind thuolo mar dakika 4 mabiro. Napenjo gimoro ni dak law ywach. Bende en law ywach nikech mano ten ngero ma bende jodongo magwa nogoyo. Dak to law ywach adier nikech ing'eni mano giri. Koro law ywach it means ni en giri ma udak unenru pile ung'iyo. Koro dak ten law ywach te law ywach kanyo be manitie wach nikech iye kanyo bende waseyudo ni dak law ywach ni pod ang'iyo ni nitie nyiri moko kata mon moko manodhi tedo ma ka ging'iyo ga left right and center bathe koni gi koni neno ka kuma nyalo dhi e ungi. Koro samoro gik moko aina matimore negi kech gisevumilia kong'iyo ni kowuok e kendni to kamo nyalo dhie onge. Mamano bende oseinyo minewa mang'eny, nyiwa mang'eny manie kend nikech kik ibed kamoro nikech kori onge option. Mano bende adwa paro ne dhano ni kik itho kamoro nikech gimoro ma bende ji nyaka par ni lwenje gi sama gibiro ga ma gichop seche ma ji negore ni gini ok ochako ga chaka chieng' no ni pap to negi ng'ato. Gini en gima osebedo ga katimore. Ng'ato samoro ji exchange ga words miwinj ka ng'ato nyiso wadgi omera chieng' moro nanegi in inabiro goyi ohimiga. Koro dondruok ni nyalo bedo gima samoro osebedo for a period of time. Another thing my daughter here mention ma bende adwa wuoye matis en about nyithindo manyiri monyuol kata mano chako hera kaka wadosewacho kapod gitindo to gimoro wuoke kata ni ich to ng'ama miyo man janyuol ochuno nyathine mondo dhi otedne ng'at mano onyuol gocha ka ne oken ready mar timo kamano. Do you know ni kanyo nitie gimoro miluongo ni onge hera. Ng'ato chuno nyathicha gi gima ne oken tayari. Dichuo cha samoro dhi bedo ni ok ohero nyako cha. Kech nitie hera moro ma ji timo blindly kapod ji tindo. Ok ne ging'eyo ni onyalo end up to marriage. Idhi chune gi gini ng'ani dhi bet ka ng'ani ok odwaga nyako ni from the one. En gi bitterness ma gimoro moro ma nyako ni otimo ne en gen. Umera in bok nonego bina kendi gun wi mano chuna kodi. Kata ogamni. Kori neno ginie. En gi kend mabro bet maonge gi amani nikech ok en gima ne winjruok obede from the word go. Koro nitie gik moko bende manyaka wang'i the root cause of that problem. Apart from that, iwinjo mobedo mention ni piny be sani ochung' akicha. Ntiere dinde moko ma ji odonje ma nyalo chuno ng'ato mondo tim gimoro. Mago bende among the things mamedo nek makori neno medo. Kikelo body parts to ibo bedo gi pesa. Kaka koro manyochi neno bwana cha. Ng'ama nyalo nego dhano mangima wiye tiyo 100% ok nyal nego wadgi making into pieces makete bag unless there's something. Bende mano bende kelo karamna e penjo tinga mago maga kanise. Hingeni kanise bende nyalo konyo wa kata mana puonjo. Okenge makamage nikech Sunday obed chieng' Jumapili, chieng' Sabato, obed karamna chieng' Tich Abich nikech ang'eni lem pogore. In fact sani kuro dhi chuno ni kata kanisni oyaw sekta mar hocho ma at least ka ng'ato nitie gi gimoro pek moro. Nitie ng'ato ma wayudo ni samoro ok onyal share kata gi chiege kata gi chuore but onyalo find it easier the share gi kanisa kata gi ng'at machielo. Koro wadwa ni kuonde gi idhi yaw gi mang'eny. Aparo ni ji oluoro gi nikech johocho gi dwaro ga pesa. Koro samoro ng'ato tho gi gimoro e chunye. Adwa nyiso ana ka ung'eya kaka ung'eya Jackie ahero go koke social media nikech mae gima winjo ga katimo to mora nikech ang'eyo ne chidh nadi ywa koda mudulak maka kona kacha ni ng'eny e piny tatemo ga hoyo dhano to moloyo duto yath madwa miyo ng'eyo wach Nyasaye somo ga muma en jahocho maber moloyo gimora mora. For example, sani ka mi verse, tabro mi verse from the book of Matthew. Matthew 6:25 to 27 or 20. Kisomo, Ruth wacho ni kikuparu. Abir prario gabiro penjo ni en ng'awa ma parruok ma ng'ato parorego
nyalo miyo obed mangima kata kuom saa achiel kende. Ne ang'o momiyo uparu kuom gigo mubro chamo, mubro rwako. Kik uparu to moloyo weuru duto, keturu gigo duto machandou ne Jehova Nyasaye. Omiyo dhano kawuono gima dwa miyo uni puonjre uru ng'eyo wach Nyasaye matut, usik kuome, ubro yudo kwe ma dhano ok nyal chiwo e piny ka. Paro maliwa ahinya. Iwacho ni Biblos kata mna muma bende konyo e gayo. Nikech akini muma moro en mana e kare makia jaki samoro ibro konya. Duoko mamuol ema kweyo mirima. Mana gini nitiere Biblos. Duoko mamuol kweyo mirima. Na winjo kanyo kata mana ka gaya bende nosewacho ni ka in ka to moro be bede ka. Kik wabede ni wan malo wate. Aya, dakika osekadho 30 tok saa 4. Abro bedo kasomo ote magi bang' yo matin. Kaparo ni line wa bende oyaw mano mar sime. You are not all. In bende oinje pachi. Chenro en mbaka oromo. Koro mbaka wacho landa e studio, dala kumintiere, kanyakla kod gwenge mopogre opogre. Kik dhi mabor. Negin sigendni lakini aningine samini bazuma najichwadi tu nyiseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo wakili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ole ne ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne onge dwani jathomo nyuom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gene chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, saa 2 okinyi, kik bai. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi, kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Machiegni nyakoro monga jwange chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tich ariyo. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro monga jwange akelo ni mana yani ngeni mpaka kiwasani. Tich Ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday supuzo wake. Sapar gidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Nyakorom Gajwang' waduogo e twak kendo meno kang' mogik nikech bende wacho ni ka twak mit bende sa bende riore kodwa ka. Ano ka dongi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek twak makama. Koro twak makama Nyakorom Gajwang' nyaka koro wane kaka wanyalo konyore. Kapo ni ing'e miyo, ing'e nyako, kata mana tinde kata mana chuo kik wawegi oko nikech kata bed ni kwan mag mine gi nyire mang'eny ma inego. Ang'e nitiere bende chuo ma bende inego oko kacha. Kwan gi bende ni manatie. Koro kaka mar mondo mi wageng' nek makamagi. Ang'o mo bende wanyalo bedo ka watimo. Ibro bedo bende kiywa tol to bende ilos mapiyo piyo mar mondo mi wawinj paro mopogore opogore. Nano ka ng'ato napenjo ni to chuo manego mine gi chuo ma bende goyo mine iwacho ni GBV e Kenya ka. En okang' mane ma bende nyalo kata bende kikawo negi. Na insinya nitiere nonro ma bende notim kod duonde adek man African Uncensored nitiere Odipo Dev kachiel gi Africa Data Hub. Iwacho ni thoth mine ma inego kod chuogi atamalo 66 mar jonek mag mine mosechwal e doho chakre higa mar 2016 nyaka higa mar 2024 nitiere kind higni 18 nyaka 35 ma gin rowere ma bende thothgi yangore ni timo nek makama. Purity mana mapiyo piyo in bende hakelie twak. To twak ma bende dwaro kelie nikech bende en mbaka ma bende wasebedo kata mna kwa goyo. In kineno kata mna nek makama nikech ng'ato ok nyal mna chung' odiochieng' achiel to biro negi to biro goyi. Inyisa ni wantiere gi sime moro mana mapiyo piyo. Halo Nyakorom Gajwang' machiegni. Waloso gi ng'a? Waloso gi Julius Riga. Nakuru. Nyaka na weti koro sani Israel gabi kane sirikal oriembo weti dak kod kwe kendo wuoyo miyo jomokendore nyalo dak aming'a nikech dine bed nitiega ok ne ng'ama familia dinoweya ndalogo to koro kane wan gi nyithindo 2 kende ma joma noriembogo e tich nene mondegi nowegi. Koro aneno ni gima owachore program madhi nyime no dak kod wuoyo ng'ato ka ng'ato lero gima chande e chunye ber moloyo. Omiyo pod antie nyaka sani higni 66 sani ma koro an go sani. Ber ahinya. Hero kamano ahinya kuom gonwa simu. Bende gima mora ni ineno kaka chuo bende riwo wa lwedo. Inyo kata kaka gimbe magigo kata mna simu ka. Mine un bende unyalo mana kasoru. Purity mana kwa dhi nyime. Kar violence kae matimre in family setting nitie gimoro miluongo ni cycle of violence. Cycle of violence manisha niya gimoro chako matin yudo ka maybe setting mar mudake maybe udak informal settlement kaka wan jomodak Kibera yudo ni odwa ni tin obiro to pinji ni an wachamo kawuono wache gi nitie dot kae to sebedo ko biro pile to yudo ka gigo nitie kanyo he has not been questioning koro kawuono chieno question chieng moro kendo budho sometime create attention mar gimoro ma different wacho mana niya mizi vitu zinafanyanga zinanikasirisha chieng moro ngisinia ingina nyalo goyi chieng moro abiro pami matek nyako amiyo kata kama wacho ni chieng moro abiro goyi wuoyi much violence simple both side ok ni male kende ok ni female kende ma inyore nikech gender ne dhako gi dichuo koro chipo chieng moro ka kose create that tension chipo extend ma koro fear sedonjo kuomi ibed ngama dichuo ibed ngama miyo koro chieng moro take an action ogoyi koro gini kendo bang goyi onge kaka onyalo cycle you back to the calm session ongise ne oh pole it was an hunger in trigger obiro gi gift chino kerni flower ido ka maybe ka dwe manyien en Valentine Sharon ochwadi flower manyien gi candies kendo bang flower ni ubido kendo ka gimoro timore kendo bedo cycle koro with this thing obedo continuous mane me ido ni ya sometimes ninte issue moro monotokelezea ngama miyo no time chuore ka chuoro nindo bogo chuore gi chuma ba chuoro to wach ngano sebedo kitimo ne gini to obedo pinda na gik madik bende nitere kwa nata malo minego godogana koro yudo ka gi issues gi omedore koro chopo time ma ngato obedo nab en moro miya katigoye oko react koro issues go pele koro yudo ka ngato chopo extend ma koro ngato blow out mon mido ngato nego nyawadgi ngato ok ngado nyawadgi koro yudo mostly do ka physical violence ngeny informal settlement ogoyi in gi black eye ibebitio kumoro chuno ni koro kinyi ngato chako manyo makeup rango kofia iwicho koro some of the issues ndalo moko no timo research makeup osebedo ka tool ma women tiyogo to hide
scars utuni ati office koro dakadhina dekan gi black eye uwicho makeup. So that's some of the issues mosebedo ka timore mostly informal settlement. Alafu ido ni issue kaka mar trigger nyalo bedo issues mapeti. Maybe trigger niya okati miti yokendi. Financially instability, family setting. Ido ka maybe one party ma bedo finance everything in this house. Koro bedo matek ngat moro neno overwhelmed. Alafu maybe one party ok understand nyawadigi because of the current situation kod inflation mosebedo ka timore piny wa kae. Chal marach maruchumi. Tek mar ngima. Koro ido ka bedo matek ngato oneno ni anotio en moti ahinya moingo nyawadigi. Koro an personally aneno ni ka ngato poko donje keny or need dhi marriage counseling. Waelewana. Ka in case chiemoro tich matiyo umoko kata orumo kata bedi yudo pesa mang'eny maloya wachako gi kanye koro mende wane sources mar finances wa en mane ka in maybe mitiyo kendi tano kati wanyalo konyere nade mende bills no mantie odwa kai wachul the same time wanyalo invest wanyalo jitengeneza nwach tichen gima nyalo rumo nyalo chiyo kauno ukijito dikni resignation letter yudi mesani ichako gi kanye koro gi kai lago oromni wan joma mine karachel gi chuo wariwo paro kwaseriwo paro ekwaneno kwa donjo gi issues manyalo affect wa directly nwach issues nyalo bedo kata niya kandalo ma iga mokalo niche koth moro muno chuo maduong' cha uparo kane results no biro kibira nte miyo mnotho gi nyathine koro time no kono timo food distribution gimoro no tokeleza chuo no ringo mon gi nyithindo koro mino dong maybe an housewife ungi source mar income breadwinner ringo uneno ni koro setting mochopo ni yae awezi the same time ndalo covid mon moko mang'eny nodongi ute kende gi nyithindo chuo no ringo koro issues gi nyalo bedo ni ya koneni to o feel like mbona jakuja na food mbona nyumba jalipa rent na loda kelo koko mang'eny e setting wa mar keny mentie koro gi kai lago ka ji nyalo bedo wabedo piny wawinjore kiparo kapok wadonje keny wang'e ni ya wadoro keny wate paro maliwa inya Zak kintiere kaunti ma Kisumu kanyo parni ikini mwonde soka ma oduche manyoro aput mabende nochuog kod jatend piny Kenya mano mar kedo kod lwenje mag kit chwech kanyakla kod nek mag mine ne gichamo muma hotel ne gikanyo kod maneno gai mar doho mapachoka mano Nancy Baraza aput makama nochuogi jatend piny Kenya kaluwore gi repode makamagi noneno ni nek makamagi kaka inyalo ginyalo bedo tamed kata mana kaka inyalo duok gi chien aput makamala nino ting mage ting mopogore kaka ginyalo tiego joma mine kata mana kaka chuo nikech gender tene chuo gi joma mine kopogore gi mano policies kata mana chike mabende ginyalo biro godo mar kedo kod lwenje makamagi bineno ka aput makama nikech okana gichamo muma to gin jokanyo 42 ginyalo bedo ka gineno ni cases makamagi nyalo ga koso paro mane ma bende nyalo na sumo negi mar mondo mi gitim kaka jakindera ticho gande pacho kae komana kedo Sharon en okang' maber mondo sirikal okaw mondo ket aput mondo manyalo ng'iyo koro kaka inyalo duoko weche mag nek mag mine gi chien koro gima duong' en ni Kenya ka gimosebedo shida ni apude giloso gi mang'eny to samoro ka gise release report magi to en gima timore onge report iketo mana kanyo ok timnegi kaka recommendation ok bed implemented mane challenge ma wan go kod apude mecha gi sirikal koro an gima duong' kech man sa emergency mano miyo chaka apudni manyalo wacho ni jogi kodhi koro ka gidwa choko paro me koganda mondo kaka ginyalo address weche gi gilos gi ji tete gilos gi chuo gilos gi joma mine gilos gi joma yuoi gi joma nyiri mondo gini nyalo timna gilos religious leaders tete mondo gitu gi jogol pachgi kaito I think there should be an immediate implementation of the money government in all these counties gi nitie structures manyalo tiyo nitie non-governmental organizations kaka magwagi how can they help nitie social justice centers matimo machiegni gi ji kaka Purity wachono sama nitie ng'ato yudo shida onyalo dhi kanyo machiegni ineno kaka inyalo tim nitie gimoro maduong' iluongo ni deterrent ka lwenje ni Sharon yani ikawo hatua moro ma ka ng'awo timne ng'ato to joma ne temo paro gima kamano paro diriyo kech shida momiyo seche weche gi dhi mbele nitie gimiluongo ni impunity ng'ato timo kosa to wachno dhi adhiya kamano ruche to dhalala kamano koro ng'ato bech manje ng'aje micho timo dhi adhiya kamano koro
kantie ng'at momak mano okwad ni koro ni wadwa ni mondo tweji kata ni nigi ji lakini kantie ng'at motimo kosa makamano onego bed ni ikawo natua maka ng'at machielo winjo ni maigi mano okaw ni atua ngacha koro en oparo ni oparo ni okatim gima kamano. Koro there are many things should be done. How can we work on the deterrent part of it? How can we work on the awareness part of it, the prevention part of it? Which players can we go to bring together? This thing, we have to bring all people together. Manakaka, the purity wachocha, I mean, Jackie wachocha. Maika koro waneka kinyalotimu. Koro atua mara put to bear. To give maduoni, the recommendation, get there. Until you manage records. Social justice center organizations kaka Siso networks ntie records mag mine mosebedo jo mosebedo ni ikad ne gratis mix negogi. They should not take long in getting these things together. Then they put up practical measures manya longi kaka tio gi community structures mondo gi duok wach mag wach mag nik makmine management na wach. Ero kama na inyazi gaya gi wach ni mogik nikech sana no kakoro maya wawangwa. Okay. Koro mogik wach ni en wach matek ahinya kendo agone Ramogi TV kuom paro wach mondo goye mbaka wach ni samo wane tin mokoromo kech kang'iyo gima weche mang'eny monego bed ni wang'iyo wach mar nek mar minegi. One of them is religious angle jaucho shakelocha ing'eni sani iwacho ni kwa dhie keny kisomo iwacho ni for good or for bad o gima kamana paro ni kaka swear matieni kendi to inena kanya ka okibi otwe piny. Koro sani weche samoro weche wezo bedo matek onego ng'iya ne amendment minyalo tim ka ber ka weche tek. It's good mondo ka people can separate for a while. That's what I believe. Mondo ng'ato odhi chien odhi opar rather than staying together here. I've been engaging this conversation also categories. Challenge them on that. It's good sometimes to save lives. Can we allow people to, part, it's called separate. I don't know whether the right word, but for a while to ngatodio parane, ngatodio okwechunye. What are the issues that contribute the root causes? Kanyoza Gaya Jakednera Tichoganda, Kintiere County, Makisumu Aguni, Rokamana Kumdutulo, Maratoa Kodwa Jackie. Kasa poko ngadoa inbende wachni mogik kwa tiko tuwa kumakamani kichwase ngeo ni enango makila chidna de bakamagi mago magi luenje bag kitchwech kanyakla kod gik makilo nek koro prevention control ango mwatim paro madichio erokamano ne achako gi nyithindo manyiri adwa kwa nyithindo manyiri ni please adwa nung'e gima udware ngima ki peer pressure kick push you to something ma poku ikoru mar timo kai somo everything gimoro kamoro nigi time ne kikibed ng'at mahero gik mag nono ang'eyo ni kawuono gik malombo wang ywayo dhano but please learn to know yourself ing'e gimidwaro ibed patient concentrate on one thing at a time to ka en kend to take your time mondo ing'e ng'ato into details kikiringi iri ng'ato mwayudo kaka sani toge makamago wuok mag nyithindo matiso marowere mago kwadwa joma mine wetena gi joma chuo akwayo uni kwe mondo bede kindu e ot ulosa hera gi kwe maber winjruok wuoyo matut bro miyo gik matimore gi paro mag piny gi to kik chorwa e timo kawo ngima ng'ato kata ngima nyithindi kata ngima chiegi mago wadagi walama Nyasaye miwa kwe makende to giwinjo matut to gi hera mar Kristo ne jogo ma ok wawuoye mwabro wuoye mondo liete mwayudo ka inege gweng gi jok ma iwacho ni familia anyuola wanatamala paga 4.5 mago sana wayudo ka giwuok ko jok ma samoro monde chuo gi notho to we to joma yueche gi samoro chako laro kodgi puothe gik makamago mago bende choro kelo thoge makamago adwa ni ka in kacha ka in ng'at maponi owadu no tho we ni yuri moro rit yuri no kaka ng'eni mano odo wadu mayot rite nyithi owadu riti we laro kode mwandu ka en gimi nyalo losi nyiuru yo munyalo losego wan walando kwe piny orumo mar laro gik moko machop kuma ji negore sani en kwe mar Kristo ema walando
E piny ma wantie wasewacho ni weche matuch ma waneno kaka ji negore, bende akwayo ni mondo non matut nang'o manyalo bedo ni timre kama, nikech koso emomiyo dhano koro donje yore moko mok owinjore, momiyo nyalo kawo ngima nyaka nyithindo ing'ado, nyithindo manyiri kaka gweno. Mano to sirikal ema dwano donje mondo ononane ni matut the root cause of this. Kanisa bende mondo konywa. Erokamano ahinya, paro maliw. Purity kotieko wach mogik dibedang'. Koro an personally wach manyalo wacho sirikal kaka tuo mane gikawo last year mar ku invest in issues mag GBV a country. Ka gi work in partnership iriwruok gi organizations ma tiyo e community setting. Nyalo bedo tich mayot nwach information ni bro tailor made obedo so much distilled ma ng'at moro mentie piny grassroots cha bro understand. Gima manisha eni keto ku localize information in a manner ma ng'at moro mentie piny cha nyalo understand. Ubedi dholuo, obedi kikalenjin, obedi dhok mora mora. Bora ni information ochop ng'ato ka ng'amato. Gimoro be manyalo wacho ni sirikal kanyalo timo despite timo partnership gi local organization, pia ber ka gitimo ni empowerment women. Empowerment en gimoro maber mi ing'eri matutu, ing'eni nang'o midwaro, ang'o maber kuomi, ang'o miyo ka chung pile pile kichungo kinyi tinyalo wacho ni ma driver timo gik matimo. Koro mano manyalo bedo maber bro miyo much easier women bro make decision kata the milk mabedo violated. Nwach nitie joma chuo ma umia neno statistics mano manangiso ni femicide. Lakini nitie men ma inyore be this kind of setup gi inyogi ba wangi ibiro report mar jo media bro golo mana matin, lakini ugingi statistics ma amo bedo katimore the other gender. Nitie mok yangi gi jineno ni en richo ng'ama dichuo kanyalo dhi ka police report nyogoya gi chiega. Gidhoge nyote ni iwacha wacha onge gima bro dum. Nwach gi osebedo katimore for the longest time. Koro gimoro be manyalo timo support system obedo structured in a oromono be structured in a way ma ng'ato nyalo access in a way ng'ato kadwa dhi rango counseling session and very expensive. Ido ka ng'ama nitie kijiji dako afford. Ido ka maybe ginyalo timo na group therapy, but ana one personally ng'ato ka ng'ato personally wuok e ode dhi neno counselor nyaka book e ka bedo lined up ne abro dhi neno counselor chieng' mane. Koro government ka ginyalo despite the finance mane gigolo gibedi ka gitimo pia counseling sessions, informal settlement so much monde okonjo mang'eny gineno ka ginyalo handle issues mag intermediate manyalo affect gi directly. Paro maliw ahinya. Yeah. Erokamano ahinya. Purity, Jackie kanyakla kod Zack. Gin paro maliw kendo mochwinya ma bende usomo kiny ma kawuono nyikwara mgejwang'. Emomiyo ni wacho ni wan gi ariyo mar mondo mi wawinji. Dhok wan godo achiel mar mondo nyakoro mgejwang' magoni erokamano ahinya. An gima dawachi ang'eni nitiere wach ma bende nokwamulo to doho. Cases ma kamagi kichwale doho. Kin jang'ad bura ogai mar doho bed ni in magistrate kintiere doho kanyo buche ma kamagi nego bed ni ichwalo mapiyo nikech onge tiende bura samoro ng'ato nonego nyawadgi nochwal kata higa mar 2016 sani wantiere higa mar 2025 gin weche ma pok oyal ng'ato pok okaw ne kumoro amora emomiyo ni waneno kata mana jok manego minegi ineno ka ng'ato achiel onego miyo maka kawuono nege Nairobi kinyo nege Kisumu kinyo nege kumoro machielo koro nego bed ni wachwalo buche ma kamagi e yo mapiyo. Eruru kamano ahinya kuom bedo kodwa saya mong'adowa. Chenro ma kamano chako sa 12 mar okinyi nokan kenda nantiere gi jowadwa Cleophas Oluoch, Joyce Oduor, jomak duol, jogo picha, directors waguni erokamano. Kiny medo chieng' iritri nyinga Sharon Ong'aw.